Kamano. Aya gi thuolo ni kapok wadhira Opolo Kopolo ka intere kaunti ma Kilifi adona dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu watudre ko jofwambo mag kaunti ma Kisumu ka gi thuolo ni gintiere e apisi mano mar jagoro ma Kupete kaunti ma Kisumu mano Zablona Wange kama odiochieng' ma kawuono twak kod ute fwambo mano kotudore kod weche mag sirikal chwalo omenda mar somo ne skunde gino manyaka sani jotend skunde osebedo ka ywak ni pok ochwal ne gi omenda ka nyaka sani koro dwe mokwongo serumo mano mar tam mokwongo wawinjane gima dhi mbele gi kuno. Gima jatend budget biro nyakango nyowacho koro nyithindo gi poko mi basari to poko mi pes fees e ot kai principal nigi agulu mar pesa modong' nono pesa manya sirikal oro ok nyal tayo skunde gi ng'eny gi kia kama dhi gole shortfall nikech jo klasa chiko onge pesa to or matin onego bed ga ni 50% kata tama 50 emi oro first term ni 25% tama 25 second term gi third term 25%. Koro wawacho ni sirikal onego or pesa modongo kokadho kuom jatend pesa miluongo ni John Mbadi gi nyiswa chieng' ma giore pesa no kikadhi tarik 5 dwe mar 7 to jo principal be ka nyithindo pok ochulo fees wabo wacho ni gilor skunde go kapok sirikal oro pesa to nyithindo go pok ochulo fees nikech pesa manyo orcha en mana mar chulo gowi to gowi no be ok ochule 100% ichule to moko be bod dong. Koro wan gi shida mang'eny kaka nyalo run free primary schools particularly skunde man gi comprehensive school kaka JSS go jopuonj no ndiki yes to jopuonj ok oromo nitie moko ma JSS ndiko gi parents gi jonyuol secondary kae jopuonj BOM be moko nyowe gi ticho tido te gi mogo to pok ondu kawgi tije ng'eny secondary kae senior secondary pesa onge koro shida en ni skunde gi onge somo malong'o madhi timre nikech pesa molewo en pesa ma ok inyal geno to nitie gimiluongo gi kisungu ni time value of money kane ng'ato okelo gik moko e skul higa mokalo dwe mar 2 by now kapok ichule dware ni ichule gi interest koka mano jogi duto bro tamre chudo kata bro tamre kelo gik monego bed ni gikelo e skul koro chuno principal kata jatend skul mondo omany ji manyien kata suppliers manyien manyalo kelo gik moko e skul kaka chok kata buge kata gik monego bed ni tiyo godo e skul. Wawacho ni sirikal ni time ochopo mondo koro giwe tugo gi issues mek somo sector ma somo wane gimiluongo ni transition koro ka transition kai nitie issues gi experiments mang'eny waseneno ka sani kata wach mar penj moro mosebedo introduce idhi tim dwe mar 7 pok ochul jok manotimo penj go jopuonje manonono penj go pok ochul koro wana gi gope wan gi gope jopuonje wan gi gope skunde.